Korka kori. Erokamano VOJ kod Ramogi Fraternity. An gi nyinga iluonga ni Bushelo Bonyo Ugo. Achung' ka kaka jachung' mar jakom mar bunge la wananchi ma Katito. Kendo kachung' ka be achung' ka jadak ma Kisumu County. To kane wawuoye scorecard mar our able President Ruto, to gima wicho dwa wilgo kata majo pok awinjo ko wuoye motimo maber sana en international relation. Ruto otemo matek ahinya tudruok e kindwa gi pinje maoko ber saidi. Mar ariyo momiyo anyalo wacho ni tend Ruto osekonyo Galuka kod Kenya mangima en Ruto oseriwo Kenya mangima e tende makoro wadhigo ni. Koro miyo anyalo wuoye bende affordable housing matin. Affordable housing ni ok ang'eyo ni tiende nang'o nikech aparo ni ka en affordable housing onego bed ne jo Kenya mangima. Kata mana kaka an awuok Katito aparo ni onego wabede kod chenro moro bende ma affordable housing moro wayudo Katito kanyo. To weche dhi mana maber. Edho Mr. Brian, aparo ni affordable housing no nego loki kaka owache cha kama otemo kele na ber ni social housing. Whereby ka in gi lopi moro to in imi mana ok ne en hola kamano tigero odi cha. Aparo ni ka wadhi that route to onyalo dhi monya moloyo kaka koro ka wanyapako mana makani kende. To an kaka mwa Katito Nyakach aburo penje ni to what about Nyakach? Kech wambe wagomba affordable housing no Nyakach. Ka ng'ad matin amedo kwayo kanya wuok amoka kwayo. Mae opportunity mayudo mar kwayo. Wan gi giant manindo miluongo ni Awasi Katito Road. Mano giant magombo na kwa ni mondo obed expedite mondo mi ogere mapiyo. Kod circulation mar pesa po chandwa Katito mana kwa kwaya. Erokamano ahinya. Mana